Ramogi TV. Lipot mar mar Independent Medical Legal Unit mano IMLU nyiso ni jo Kenya maromo 67 ne owito ngimagi kinde ng'anyo mane obagi e Thurka higa mokalo kind dwe mar 2 nyaka dwe mar 9. Kinde pedho Lipot okwayo ne ogol mondo bad migawo mar obila oduoka teko mar rakruok gi oganda sa ng'anyo kaachiel kod mondo gibed kod lony makare kinde tiegruok margi. Jafwambo mar Ramogi ne oyuorie nyasino kendo miyowa Lipot ni. We pray that you will disseminate as widely as Man Lipot manochiw motenre gi ng'anyo ma osebedo ka ibago e Thurka ahinya to higa mokalo. Riwruok mar IMLU ne ofulo ni nonro margi matut lero ni jopiny maromo 67 ne onegi oaya e obila kama moko buora pod nigi hinyruok kendo pod odong' kod adhonde mag magina. Godwin Omondi, jadak ma Mathare ma bende ne ochopo e nyasi ni en achiel kuom jodak ma Mathare ma nyaka sani pod winjo rem kokalo e rakruok kod obila higa mokalo dwe mar 7. Nikapigiwa kuna mamangu, sister mamangu anakaa karibu na mimi hapo. Niliambiwa amepigiwa tiagas amerushiwa ndani ya nyumba na ni mzee, so nilibidi niende tumtoe. Alikuwa mgonjwa pia. Kwenda nikapata majirani wamemtoa na wajukuu wake pia wakakuja wakamtoa. So ile kumtoa walishamtoa, kusimama hapo kidogo nikastukia tu risasi kwa mguu. Pigwa risasi, raia walinibeba wakanifikisha kwa gari. Nikatolewa hapo nikapelekwa Kenyatta nikadmitiwa. Nikakaa Kenyatta wiki moja kama sifanyiwi kitu yote. Rema Omondi kaloe ne omiyo riwruok mar IMLU mana kaka pisas mamoko manoyuoro ne oseyo bila kuom tiyo gi teko modhuro kinde duto magikedo kod jong'anyo. So we monitored 22 protests and the report is detailed with facts and figures. What is happening on the ground? Things that are being committed by police officers which are against human rights, they are never taught at the colleges. Let's agree that. They are never taught at the colleges. And no police officer is being trained to torture or do things that are against human rights. IMLU lero ni bang' tieko nonro margi ne gido ni oganda maromo 303 noroch ratiro margi kinde ng'anyogo ka kaunti ma Kisumu eman kod kwan mamalo manoyudo hinyruok kaachiel kod rocho ratichgi kokalo e lwet obila. Jatije ka IMLU Mikai Wangeshi nolero ni ber mondo kinde duto obila seche mag ng'anyo odew yo mamuol mar rakruok gi jopiny kaka okang' mar duoko piny thoe kata hinyruok. The Constitution provides for the right to picket, to assemble, freedom of expression, of course freedom of and the right to life. And so for us this is a great human rights violation. We recorded 296 cases. Of these, 67 are persons who lost their lives during the period January to September 2023. In personal capacity, I believe each and every one of us in this room has something to give towards securing the freedom to protest. In your own space, I know there's a contribution you can make. Nyasi magolo report no bende no yuore gi badi migepe mamoko kaka IPOA, badi migawo mar obila kod afis jominwach kata DPP e kind mamoko. Kendo e dola chiel ne gidhiro dwaro mar lokruok manimba e badi migawo mar obila. We want to say that to ensure that police officers are disciplined and they conduct their mandate in a way that is appropriate and respecting the human rights. So we recommended that the police put most of their resources, if possible, to get enough non-lethal mechanisms. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Domo malo miyo piny owacho thuolo mar dhi nyime kod chenro mar chako